ma Suba South County Mama Bay wuok tumosuo gino giwacho ni stima osebedo kaonge e gwengego to ka kambi makete ko stima Kenya Power ne ochopo mar mondo mine okaw transformer gi sani dweche 4 kapod ok odwok transformer no kendo chenro mag ohala oserochore. Ali Abich mioler. Chiro manyandiwa mayudore kanchudu bura ma Suba South osebedo maonge stima kuom thuolo moingo dweche 3 sani nyaka ne transformer makeyo stima alworano kethre, gino ma osemiyo arita kwe onjawre alworano kendo rocho chenro mag ohala e chiro manyandiwa. Onge mar stima nyandiwa ne ochuno jodak kod jopiny matimo ohala nyandiwa ka hotel kod jakom wedhe ma Suba South William Onditi bago ng'anyo ka ginyiso chwang' margi kaluwore gi pek ma sani koro gineno nyandiwa nikech onge mar stima. Stima makoro onge nyandiwa ka osekelo insecurity maduong' ahinya. Dhano luor kaka dhano dak nyandiwa ka nikech ka oting'o dhano mopogore. Nyandiwa en town man gi dhano moingo 50,000 to dhano gi duto depend ni mondo gibed mangima. Kendo ohala maduong' ka en nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kwanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Joma ne timo welding nyandiwo kwamo te. Joma ne timo saloon nyandiwo kwamo te. Dukni tego tende ok nyal uso kata mana chak mag mala nikech stima onge. Transformer ne osebedo maonge ka. Mokwongo stima no kethore dweche 6 mokalo. Kendo koro sani nyicha no bimo chako kaw transformer ni ka maonge explanation malongo ni tibiro kede karang'o. Nyandiwa en achiel kuom kuonde machendo mag lupo osebedo ka dhi nyime okang' mamalo kendo jolupo kod joand rech osebedo ka tiyo gi stima kuonde mag kano rech kethre kapok ousgi. Kata kamano sani gikwano lal maduong' nikech onge mar stima e alworano kendo kata mana weg dukni ma uso mwandu makethore piyo koro chuno mondo ti kod yore mamoko mar geng'o lal ma ginyalo yudo. Baraf nong'iewo siling 800, sani baraf nyandiwa ka ng'iewo 2,800. Samoro iyo mbeta koro ingi pikipiki nyaka nyandiwa ochwero rumo. Jonam yuak kabisa, rech kethore. Wakwayo CS marwa kwachako go piyo wandai mondo mi ekonomi marwa odhi mbele. Kendo nikech wadwaro ni ekonomi obed ekonomi maringo 24 hours. Omiyo gino wakwedo mabor okang' mamalo. Transformer wa mano kethore to jogi otamore loso. Nyoro kane gibiro to gikaw transformer mok ginyiswa ni gibiro lose karang'o mondo mi wan kaka jo business community manyandiwa wayud konyruok. Bende johala magolo rech nyandiwa katere chirni maoko wacho ne giyudo lal maduong' kendo thoth rech magikaw kuom jolupo kethore kapok ochopo e chirni. Kwayo margi en mondo mi Kenya Power ternegi transformer manyien nyandiwa mondo chenro magi mapile odoge wang'e. Tulikuwa na muchari ambao tunawekanga samaki kila wakati. Kwa hivyo muchari ya samaki inatokanga kutokana na stima. Stima mwezi 3 hatukuona. Tuko na ice plan ambao tulikuwa tunanunua barafu, lakini siku hizi karibu mwezi 3 haikuwa wamefanya kazi. Ama factory ambao tunapeleka samaki watasema samaki yote imeharibika. Hiyo hasara tumepata hiyo mwezi 2 ama mwezi 3 ambao tumekosa barafu stima imetuletea hasara kubwa sana. Samaki nayo inategemea ice. Ice nayo kama hakuna stima hakuna ice. Mostly hata sahi hapa ukiangalia boti mingi inakaa nje ajili ya stima. Watu wakuli sahi because of stima. Sasa ile kitu ambayo tunaomba county government, national government, Kenya Power